Machiegni kendo, jal moro ma ike oniang' mawuok e kadak makul ine ka chung'od bura ma Matayos odonjne kod ketho 3 mag goyo kendo hinyo kendo jwang'o nyithinde 2 mabathe. E kinde winjo burano e nyim jang'ad bura e doho maduong' ma nyithindo maboma ma Busia, Tina Madoo, achijni Kelvin Sigala nokwedo ketho mawachore notimo e kind dwe mokwongo kod dwe mar 8 higani. Okil mare ne dwaro mondo weye kod rambun, kata kamano doho notamore. Your Honor, from the affidavit at paragraph 5, it is indicated that the accused was apprehended on the 9th of August. It has not been indicated where, at what time, and how. It is our submission that the accused person works and resides for gain in Kisumu. The complainants have their biological father. It has not been indicated whether any necessary steps have been made to trace the biological father or whatever action the accused person taken. Nonetheless, Your Honor, being this case involving minors, the minors can be placed within the custody of the government.